machiegni wechegi mag ang'ich welo nyinga Jaelieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Parni wechegi bende yudo kokalo e mbui magwa mago mag Facebook kanyakla kod YouTube ka ote magi bende nyalo cholonwa kokalo e lai marwa mar ote machuok ma en 23600 machiegni. Ka bende gisani wachako kod jatend piny ma bende koro ogolo dwache mar twak kod rowere odiochieng' ma kawuono kuma sirkal koro yango dwaro mar chuogo aput mar mbeko kod rowere kendo yudo duoko ne ywak mar rowere ma pacho kae ni godo. Kokalo e migawo mar tije sirkal motene gi Felix Koskei, sirkal olando ote margi ne migepe, riwruoge mag kanisni, rowere, apise mag sirkal, riwruoge mag ohala, tend jopuonjre, tend governors, kachiel kod riwruoge moko mathoth mondo ogwel jochung' madhi bet e komiti mageto tayo romono mondo okony e goyo mbaka kendo kete tim dwaro mar ojende ma pacho kae. E twakni gi rowere ma bende idwaro ni mondo otim, iwacho kanye mondo riwruoge go okwa mondo oor nyinge jochung' magi ariyo e apis mar jatend piny kapok ochopo tarik 7 mar dwe manyien, ma bende biro bede e kamiti madhi tayo twak magalamoro kod rowere. Bende kamiti no biro ting'o ji 100 kendo en ema bende koro obiro tayo apudno midendo ni National Multisectoral Forum. Kopogore koda mano, komiti no bende nitiere koda ting' mar chano kaka twak dhi bedo, loso agenda mar twak, keto thuolo kaka twak onego timre e kind weche mamoko mathoth. E wach machielo ma bende idwaro e kamiti no en mano ni koro aput magalamoro mar twak gi rowere geto twak ewi thuolo mag tije ne rowere, mago weche magidwaro mondo gitwagie, mago thuolo mag tije ne rowere, osuru michoko e pacho kae, ka bende nitiere kanyero atimo na mosa mana matin ero e weche magidwaro ni mondo gitwagie gin tije ne rowere, wachno ero ma bende rowere osebedo ka ywago, osuru michoko e pacho kae, gope ma sirkal ni godo, nywako gi e telo kod ler ewi kaka itayo sirkal kod yore mag kedo kod weche ma mibadhi, ma bende kinyalo paro odiochieng' manyoro nwagolo lipot ewi dwach rowere, moko kuomgi waneno ka oseket kae. Jo Kenya duto biro bedo gi thuolo mar chiwo pachgi ne twak makamano e yor ndiko aching' kata koluwo e grube ma bende gin tiere. E margie moko kuom dwaro go ma bende jatend piny oketo kata weche ma bende jatend piny oketo e twak kod rowere, twak no ero ma bende koro oselos ne aput kendo koro orwak ji kata migepe mopogore opogore mondo odonjie. E sigana machielo